Igeni wachiero nyocho se no se the Supreme Court no se yalo mosika Supreme Court ose wachne. To nitie gimiluongo ni electoral reforms ma Supreme Court no wacho ni mondo ne ane kaka inyalo los weche mag commission nikech no yode commission jano barre diere nikech ne onge weche governance. Koro yawo server ni onge problem nikech ka diera nitie e server no to onge problem mar yawe mondo wang'e ni to gik mane Chebukati wacho ka gin adier nikech mano biro konyo jokenya ka dhi nyime ketimo go reforms ma jok mabiro yiero go ahead biro ng'eyo ni kamae kako onego bed tim elections kidwa announce yiero mar presidential elections unyakubed je adi nikech commissioners kata duto ng'ata achiel mamano is just okay onge gine chiero adhola wadwaro ni mondo gigone mondo koro kwatim elections mag adiera elections mar atero kendo elections moriere emomiyo yawo sava ok bibedo ni chiero adhola manose kadho yawo sava kata mana cheko gik manotimore elections mano matiende ni koro watego democracy ki paro bang 2007 ma just